Janeno mar LTN kamoro mora ma intiere machiegni ahinya chenro ni ma duond joluo mwakelo ni kaendi mar mondo mikoro iwinji chenro ni achiel kachiel. E sama chalo kama indi en kinde rieko maber ahinya mar winjo ni to koro ang'o giri ma wantiere godo e chenro machalo kama indi ka bende koro kaendi antiere koda ka wendo ma bende ok en wendo ahinya kuom sani indi e paro usedene kaendi tielo madilo ariyo omiyo koro mano koro kendo ng'ama wendo ahinya o ng'ama jaiye kata kamano wendo follow in mari matudruok kodwa e weche mondo wacho ka gieki e yore go mag tudruok mapile Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV, kata en timo nogo kamano endo e Twitter handle mara -Nico7. Abo miyo wendo thuolo ma mondo mi koro lerre no wuon to koro en ng'ano to koro odwa puonjowa kata odwa neno ni koro mulo weche gi kon mane nikech ng'eni sama wendo biro kar tiga wach mondo wacho to wach no endo en ma en godo omiyo machiegni ahinya ng'ama wendo mar mondo mi koro i full na jogi e kinyingi mondo ging'e to koro ng'ama koro twak kodgi sani. Erokamano ahinya Nick. An kuom nyinga iluongo ni Daktari Zedekia Owino Wuod Kamgundo. An ukeu ngodho keu gi Manas. An ukeu gi Odhiambo ka Manas. Mano ng'eni yo mapei kocha. Koro kawuono to wadwa wuoye korka gik mane wawe chieng' jamoko matin korka joma chuo. Ing'ango ka nitie sida. Koro kae momiyo adwa wuoyo kuom korka joma chuo mondo wanyisgi ni to samoro ikia ni mane makelo ni sida. Koro nitie achiel ariyo adek manyalo mi bed gi sida tikia. Koro magi gik ma kawuono adwa wuoye. Adwoko erokamano. Idwa ni mondo koro kawuono iler ne joma chuo kama dipoka bed ni koro stima jalal godo. Kamano. Mane. Weche mag ng'ango kata mag kuma korka machen gima chando jite e dak kama gintiere to mondo mi olose mondo mi ong'e wach mantiere e ber ka koro go mbaka to gimoro timo sani endi mar mondo mi go mbaka iwinji to koro dibed ni en ang'o ma dibed ni kosa endi dibed ni nyalo chopo ni miyo rem nitiere kama chalo kama ne ng'ano endo ma en ng'ama dichuo. Daktari kapok wachako kata mwadhi nyime. Yes. Teko mar ng'ama dichuo. Kapod pok gara ni ang' makele. Kochopo ga kanyo donge en gima duoko ng'ama dichuo piny ahinya ma bende kata doli onge godo in ng'ama ng'ere ti koro bende koro ichari achaya jibo chai tionge mor. Ji to ok nyal chai nikech ji to ok ong'eyo. Mana ng'ama odak go. Ema koro unyalo bedo ka ka koro onge duol kata matin. Koro kiting' duondi malo nikech kiting'o duondi malo tinyalo nyisi gima timore. Ifulo ni adier. Ifulo ni adier. Koro idoge ng'ulo mona iwi. Onge gima diang'e wach nikech. Ogero gima kamane miyo ng'ama dichuo koro bedo ni koro chunye nyosore kabisa. Chunye nyosore. To kata mana joma mine wuon ka wuoyo kodgi kawuono. Nitie mine moko ma ing'eni sama ji nyuomore iyudo ka ng'ato iketo tere. Tiwacho ni kata saa tuo kata saa sida kata saa tho. To an gimoro adi achiel. O samoro tuo emo donjo emomiyo dichuo ni koro nigi sida. Miyo koro ok dwa ng'e mano. Koro kae makelo sida ahinya. Koro wadonjo kore e thoro wach. Ang'o makelo kata ang'o giri ma gin gigo kuma samoro moko nitie maling' kata moko mong'ere ka gin kanyakla koda ka tuoche ma bende kelo ne ng'ama dichuo ng'ikruok machalo kamano. Erokamano. Ok wanyal tieko gi kawuono. Mana ma abiro ge mesa ka. Ema ang' nanyisgi kawuono. Mokwongo nitie gimoro miluongo ni dak. To dak nitie dak marahera. Muchako eru piny kama nubede ni. Nyaka ang' udhi kachien ing'eyo maber. Mano korka mach. Korka mach. To nitie koko machakore ang'o? Kama ji obede ka. Nyaka ang' ji dhi kang'o? Kachiena. Koro kati dhi kachiena. In wuod nyaranga. Donge nyaka koro ang' ibed gi ng'ikruok. Maga achiel kuom gik makelo gino. Mar ariyo, mabe chuo mang'eny nyalo biro kata gisebiro go to ok adwar ni mondo athiedhi nikech kech ok anyal thiedho. Gimiluongo ni kech. Jowa moko ok chiem maber. Chiema michamo. Chiema michamo ne.
Kendo nyalo mi dog chien malich mi pero ni tang'o matima kare chieme matimi nade ema remi. Koro meyo king'e ni chiemo remi adwa pimo ni kako nigi chiemo. Nikech samoro ikia. Ng'ama dichuo chiemo motieno mano chiemo ma wasted. Chiemo maber monego ng'ama dichuo cham maber en chiemo mar sa 7. Tiyudo ka sa 7 ng'ato dhi kata e bath ndara mana rabolo moro motimo mobole. Samoro mano mena moro moyudo gi mana mathin maonge maok mak njoka. Fry how moro. To kong'e ni kak mae mamiye sida. Ting'eni ma otimo kama pile. To ka ang' odhi ot mine be wan go mabeyo mong'etie miyo ni ang'eyo ei chuora ng'ama dichuok cham michele sautieno ibende in be kori wuondori ni nyak makama itedo ne dichuo chele gotieno jelo kedo ng'e chiemo ga jomo ochele odhi timo ni gang'o kech ochele onge ngufu kata sa 7 yudo ka jini e weekend jini ok odhi ti to chele motedi. Kore ite mung'ado wach mchele ni oko ni mchele ok en chiemo maber. En chiemo nitie samo nego chame. Mane kati se chiemo to kori lao kod dho. Imede. Ng'ato nyalo madho kod chai gokinyi mano sawa. Tiyudo ka ng'ato nitie miyo mong'e ni an kawuono atedo chele. Be iwinjo kokone dhako wadgi mang'e ni an kawuono atedo chele. Be wiyi ber kami winjan. Nego wache nango. Ok mana masamoro kanyo makoro bajet ochope daktari. Ok rach. Onego chop kata gokinyi to tieno sani kata sa 7. Onego yude gima ber ma dichuo cha. Dichuo cham. Obed kuon moro. Obed kuon arega miwinjo ni. Moko fuko. Odong' ni nitie kabila moko matek maloyo. Ok wanyalo wacho. To wang'ere. Nikech manare arega. Arega machine ni. Arega machine ni. Koro dichuo onego ocham kuon kabero cham mar arega. Ocham mar arega. To kanyal chuno. Nikech piny be tinde digital. Chama moro no. To kisechamo. To mede gi fruit matekre gi. Me fruit ma indilo ma be fruit ni indilo bang' chie. Olemo gi. Koro chiemo mang'e matin omiyo jomoko osebedo gi stress koparo nang'o. Ni teko ne dok chien. Kare chiemo ma kidhi pimi osiptal gimoro amora yudo ka ni sawa. Koro daktari be in sawa. Kare chiemo moko chiem. Koro joma chuo onego chiem maber. To chiemo maber en mar sa 7. En chiemo matiyo otieno. To mar otieno cha macha to wasted. En onge. Ma buti no ni kati chiemo kati chiemo yiem kabul. Ai, kore kiyol ne chup. Omedo mna oli. Nikech koro bende gimoro timi dindi kama onge tich mane timo be matek samoro ni chiemo sa 7 maber tidhi tich kendi dhi tiyo samoro wang'o welding samoro itimo ang'o iyudo ka in maber malich. Koro chiemo onego chiemo maber. Koro gima nawacho ni chiemo emomiyo ki ng'ato bira ni kiang'o kosepimi osiptal moyud ni ongima to mano chiemo maber. Odhi ogom na kuon. Mar 2. Kidwa pimo ni tang'o masida nitie. Adwaro ni ng'ato kuongo dhi osiptal idhi pime. Nikech samoro in gi sida mar high blood pressure. Remo maringo matek oduoko teko ma joma chuo piny. Manya kidhi pime. Koro kada kisechako thiedhe kata kapok thiedhe kibiro ira tiko nadhi osiptal tayudo ni an gi pressure. Nadhi osiptal tayudo ni an gi sukari. Mago tuoche madongo ma duoko gang'o teko piny. Ma ka ng'ato nigo to nyaka dhi osiptal odhi ocheki itang'o matime. Ma kisecheki ibiro yudo sida mantie. Ito en nang'o. Koro kata kithiedhi to pressure migo wiye piny to teko timang'o. Teko duogo. Kata kithiedhi to sukari emigo wiye piny to teko duogo. Koro mae sida ma wan go. To ok wang'eyo nikech emomiyo nichwinjo ka wawacho chieng' cha ni kata ka wan gi kata gimiluongo ni puonj be nyaka wamed mna
puonjo ji okolo ni mana mara ose thieth no kendo onego puonji ji dong nyalo yudo ni kata ng'ato chiemo ne dakika no kosechiemo to modho pi chiemo ok onego chiem kamano ka modho pi pi onego imodh bang' dakika 15 katin ahinya ikuongo ibede leng' itiek dakika 15 koro kimodho pi mano ko ika digestion osechako tich to bende onego bed pi mamor ok mang'ich ahinya nitie ng'ama pok ochako chiemo to osechako modho pi pie makwongo nitie ng'ama chiemo to modho to nitie ng'ama tieko ni to ruwega pi dwa ni modho bang' dakika 15 mano kore kikonyore to kimodho pi sana digestion pok ochako tich ibiro yudo tuoche mang'eny ulcers gini biro donjo kan maber malich matamre gi no koro maga gik mamoko monego ji ong'e ni tang'o monego itim koro iyudo ka sida nitie ka stress tinde chuo dwaro pesa be ing'eni kata di bed gi pesa to ng'ango tirache pesa nigo kano ibiro megi joma moko okay wacho ni de pesa ema duong' dicho man gi pesa mane dichuo man gi pesa tine mine wacho ni mwanaume ni wallet to sama in wallet no onego ibed wallet kamora to ok ni ine wallet pesa mano ino gi wallet mano nikech ng'ato stress nego moko nende kodwaro ang'o kodwaro pesa adieri sayude to ang'o momiyo ichaki bedo gi stress mar teko madala koro bedni stress nitiere ni omono ng'ama dichuo bedo gi nguvu ne nikech stress mana ne pesa ni pesa na mono nindo ga to be kin na yud pesa samoro sida nitie mar school fees iyudo kata nyithindo in go adek kanyo samoro gi leng pok dhi e school sati ng'eno setimano oseram ing'ene stress mar pesa no nyalo chaki gi kanyo magi ni dhi adhiya makoro bed tuone ni antinde anon to kare stress mar pesa jamo notimano emano kelo ni gini to kelo kata pressure gimineno nikech osebiro mobede e pachi pressure donjo kosedonjo teko be koro lal koro stress be nyaka wang'eni to koro wagi kanye to wachako nang'o gi stress momiyo pesa maniwinjo kikona cha pesa we bedo ni in gi pesa to teko ma dala tonge mano romre gi nono koro wadhi e tuoche maniwinjo ka wacho ka to nitie moko mabende jomoko pingo ing'eni kata idhi mane e lab to ok iyude mano to kata joma osiptal ong'eyo nikech ing'eni jomoko nigi chikgi wan ka kata mana gi gimiluongo ni dhako ka en kod gimiluongo ni period remo gik ma jaluo dhako ka nigi remo tindo ok wang'eyo ang'eya ok onego bed nokali dong' neno kwanindo koni ok onego bed nokali tung' kocha nodhi oko nyaka koni iywa tiendi malo sami winjo kokali no omiyo teko ni timao dok chien mano chik ma jaluo mano chik mane be nitie king'eyo to ing'eni nitie joma ng'eny makia mano kende momiyo teko timang'owa odok chien osiptal odhi pima gimoro amora onge press onge gimoro amora onge mano ing'eni kata dhi mana e lab to ok iyude ok onene kata lab chalo juok manchiwinjo kwa wacho moher ng'ato wachi ni kuomi ajuoga kapod wadhi nyime kik idhi mabor wadwa mondo ka uyuo matin kod dugo to winjane weche kaka chal wach moro wuok kanyo niya wachi moro wuok kanyo ni koro ji ok ong'eyo abe mano gima kia ok inyal ng'eyo mano gima ok wan ok wajoma chon to nyithindo masani be kata ikwero wach to ok iwinji ni ujoma nyien takia an pok aneno ka chieng' otuch koni
chieng' tuch mana koni. Wadhi ywe weche chako bedo matek kainde ka jokori kele no endo nyiso ni nitiere weche motwere kainde ma nyaka koro tugno matiendgi e ber mar chenro niendi nikech puonj ng'eny ahinya iye kainde kendo weche moko manyien ma bende nyalo miyo wadongre kendo wabedo kaka oganda kanyakla. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo ma ok lach. E thuolo kendo kang' mar ariyo ka kore kiriwri kodwa sani endi janeno mar LTN wadhi nyime ka endi kod chenro ni endi marwa mar duond joluo kaka uno endi wantie kod laktar Zedekia ma owino bende koro wuotho ka endi mondo mi okonywa iluongo ni laktar Jakam Guntho. Wuod Kamgundo. Jakumoro ng'ama obigo kwa ng'e magi gik mano konego bet kod wi puonj. Kidwa ulo nyingi wach ni an wuod kama kama. Wuod kama kama. Mano original. To kiwacho na jakuma kama. Dongi sewinjo kiwacho na ja kuma kama. Tieni nitie kuma noae kodi ka. Mano ji mang'eny makia. Jodongo mang'eny mong'eyo kata mawinja sana. Idwa ni wacho ni to mari wuod kanye. Awuod Kamgundo. Ok aja Kamgu. Wuod Kamgundo. Awuod Kamgundo. Erokamano. Kanyo bendo jako lerwa kendo gione bende wawacho ariyo ji mang'eny wacho ni kiluonga ni Jakama kata na Jakwath. Obi koda ajakuo ajajuok koro luonga ni wuod Seme ok ni jaseme. Erokamano. Awadhi ywe daktari to wach mewa kanyo mabe mako dhoga ni en ni gima moko bedo ko teko ma joma chien en sama koro miyo ni malo to ong'ad ojana okadhi ka en gi remo. Sama okali ka en gi remo cha oduoko teko ni chien. Ng'ato biro penjo ni to duoko nade. Ma en ba biro penjo ni to itiri nade be ineno ka wang' ng'at cha biro ei mana kaka inyalo iri ng'ato to bende dhi itake mana gi jaluong koteri osiptal nochwoye sandan to otho. Mana kaka miyo bende ka nigi remo ok onego bed ni okali kodhi oko. Koro matene mabe chalo gima oiri. Oduoko teko ni piny. Doge ma gore mu oiri. Okay, koro chalo wacho ni ng'ama iri. Nitie kata sene na wuoyo ni. Nitie chuo moko mariek makata ok miyo ni remo. To ok kale kama. Okech matiende nikech mine moko beriek. Oseyudo nyathi oko to dwa no kale dichuo mondo nyathi ochal gang'o gi dichuo. Mano timre. Mano be ing'e. Mano ok. Dhako ko kadhi nyathi chalo kodi. Photocopy. Ka nyathi ok ne mari main minyuol. Ka ne nyathi ok mari main minyuol. Ipuonjo mon gi marach. Ok apuonji gi marach. Ipuonjo mon gi marach. Apuonji gi marach. Koro mbode so unwa podhi tikelo no akani daktari no wacho ni kikadho dichuo ke mako icho koro nyathi chal kode koro kanyo koro itieko bura. Mano nyathini. Ok pod en nyathini donge dhok ema nyathi. Be ing'e ni nyathi en dhok. En dhok. Donge nitie no kitamori koda ka. Chieng' cha. To nyathi en dhok. Nyathi en dhok. Ok ni nyithindo mehero. Nyathi en dhok. Mako dhok mitero gi mochung' kuom nyithindo. Mochung' kuom nyithindo kata de dhako ya kawuono. To dhi oko tiek kata ndalo higa 5. To bi gi nyithindo 4. Mago nyithindo ma kata wadhi e court. Tiyudo ka bura court dhi me. Kane isenyuomo ema idwa ni unyombo piyo. Ok ni nyuomo dhako ni to pod ilinga ma kata dhi nyombo. Ng'ato kawe jirani kama to dhi tero dhiang' moro madiya okor gi kiny. Kawe to kinyo loko dhako ni mare. Gi nyithindi adi? 4. To mon gi gini ka ok akaw. Ok samoro dhogi ng'eny iole gine ing'e kata kwano chiemo e ot ka. Mako ted ring'o to ing'e akenga gi onyango ni ka ofum lea gi nyithindo 4 koro ole. Oyudo ng'ato jirani ma onge wache mang'eny. Okawe gi nyithindi 4 gi. Otero dhiang' moro madiewo. Umai dhako. Ing'eni dhako be nyaka nyuom mana ka koro nitie tiende ma nyuome. Ing'eni un bende nyaka ung'e gini kata koro poro dhi mbele gi wach mar puonj mar kaka dhako be nyaka nyuom ka mokwongo kihere sama dhi nyuom dhako ndo ng'ani diale dalagi. Yes.
atero dhogi e nyim jonyuolne gi jodalagi to mano nyiso niya adhi mondo adhi ale e nyim jodalagi o kamano to mondo adhi ale nyiso ni nyaka bedo bende otimona maber amor emomiyo to kok imoro tidhi kode itero dhiang' mara nyithindo 4 gi to nyuolo nade kok umor ok ipime juma achiel nikech awinjo kowacho tinde ni pod apime ipod ipime munyuol nyithindo 4 ok udak juma achiel tipime to bende tinde uyudoru oko isepimo ng'ani kuma uyudoru gane taebni to kanyal dago chako chon lodhi ajo chako lodhi ajo iwerigo gio ok idago munyuol nyithindo adi munyuol nyithindo 4 ni pod ipime ma dong ineno ka koro in e jamakosa nitie be gimiromo go ot kamo iole koro yudo ka ng'ato kawe machiegni kata ka ni dandora to ng'ato kawe mana dandora kanyo koro mano koro jawo gi nyithindo 4 to nyithindogi ng'ani tieko juma to dhi nyuome ma okoro nyithinde be kot ong'eyo kata idhi e kot kata iyal nyaka kanyo okelo mano e chuot dhako to ukaso ji gi nyombo sama be dhi nyombo kamano dhako koro ko lokore kodi se gele ka in dhako makoro ok ing'e makosa matinde un go ok puonju wan chon ni wabedo gi jotielo wabiro kata chenro moro ka gimomiyo ineno ni tinde nek ng'eny saidi ma dichuo nego chiege gi nyithindo te dichuo nego chiege dhako nego dichuo be ing'e gima kelo ma wabiro e chieng' moro biro nyiso tiende nitie jomoko ng'e tiende ni matin kata ngeko chon ni kadwa nyombo tadhi kawaywa ma kata nyaminwa moro emong'e dala cha ni macha ka ng'ane to dala no onge ng'at mano oseneke kata di kata chiel onge jakuo kata di kata chiel onge juok kata di kata chiel kore ka koru koni be ibiro ng'eyo ni to chalo nade kore kiyudo ni owinjore kendo ni kare jogi nyaka nyuomre kata mana e gweng'o nitie kuonde ma jujuogi nitie inyuom ng'ato makata kihero diang' here nade kare nyuom jajuokwa nyuom dhako mani dala gi osenekie nyuom wuoyo nyuom dhine dichuo mane kare korgi osetimo ang'o osenekie iyudo ka kiny to nege mana yamo cha emomiyo koro inega ang'o tipo cha ma pod luwo tiende ni ok unono seche mane utimoru nade mane ukaworu sani kata mana wuoda ng'eni sani ok diang' anyise ni mondo tim ang'o mondo onyuom mana nyako modhi otimne tielo tinde wayudore Nairobi wayudore Facebook to wakawore ikia background mar ng'ato mora ikia kabisa nyaja chien mane wuon gi onego ji motieko timbegi koro mayo ing'eni sami dhi nyombo cha mane iwinjo kiko wach nyombo cha sami tero dhiang' chieng' mitero dhiang' be ka jochiende ma korgi nyako biro ka in be kore ka jochiende ma koru dhi kucho gigo wilore ang'o wilore ka jochiende koro gwenyore ngi jidho koro gigwenyore koro kedwa be in ing'eni nyombo kawuono to dhako sing'ei kata kaka nobiko to in tidak gi dhako higni 30 adek tikia kare nyathi mabiro kane ni ma nyarwaegi kata nyathigi kare mano nyathine idwa ni nyuol nyithindo kodi adi ariyo koro kukelni mata koro mara iriembe gi nyithindo ariyo meki ariyo misenyuolo kode koro iriembe nikech mabiro kacha to en odhi adhiya kihero dhako ni gihere gi gima en go chalo mana kata sani ma puonj mineno wan go ka kata kong'ado wa moko sami yudo nyako ka nigi nyithindo kata 3 kuong iher nyithindo kata nyako in miwinja ng'ama dwa kawi mowuondi no heri to kohero nyithindo go weri gi ng'ejno to an ko yudo gi nyithinda in ko yudo gi nyithindo nitie makosa mane dhako kikiwoni biro rito ni nyithindo obiro mana ni mondo ikende en bo nyuol meke to nikech no yudo magi nyaka koro bed meke bende oriti emomiyo iyudo ka ng'ato kawo ng'ato gi nyithindo adek kata 2 kobiro ni an ok odwa nyithindo ni dhako emohero kata in iwuo nyako kata nyara ng'ama wuondi no heri to kohero nyithindigi en ng'a dong' ng'ani wuondi winjo wechegi chalo nyako bende ma ng'ato dware
to en gi nyithindo adi 2 to wacho ne ng'ano ni an ok adwar ng'ama nigi ng'ate to en be en gi jogi adi 2 to kia ok ma emomiyo gi samo abiro kelo mang'eny gimomiyo kata nyiri nyalo tamore anyuoma kata ng'ato nyalo lewo dalagi ok ni chuo onge ng'ato biro iro dwari to in gi nyithindo adi 2 inyar ng'ato to kibiro ne an ng'ama nigi ng'ate ok adwar en to en gi nyithindi adi 2 en to jogi ok joge oge wache owado kendo e thor waroch mana wacho kawuono gimomiyo chuo sani ndi koro wuok e dipo mane dholuo miluongo ni dichuo koro ae dipo teni koro teko ma dichuo rumo kuomi gigo makelo gi koro winjo kaka koro iwache to momako dhoga malich ahinya en wach mar kalo dichuo ni ndi e ng'ango kuom joma miyo en timo koro ni koro chalo juok koro kik luongi juok kamoro in nyar ng'ato wach mane kendo manitiere wach mantie koro medne oria nyacha kata meba kata migongo migongo kata oria nyacha osebedo ka thago ji malich matamre gi nono seche moko inyalo yudo ka choka kidhiye to nyaka nwadonje studio ka pok iwuok ing'e ni ji be rito dwa dhi tich in to pod kiwuok giwinyo tiacha tiar to mondo mi iwuog e choka en sida ang'o momoni dhi osiptal odhi omiyi yath kata odhi opim to yoni to migongo ni kata meba ni ogik e stage mane mondo mi godo dos jomoko ok tim kamano koro mano kisewinjo sign no makidhi e cho samoro ng'ato be nyalo dhi e cho bang' dakika 10 osedhi ding'wen mani ng'e ni migongo ochakore migongo en tuo migongo oria nyancha mane ameba winyo ni ng'ato yud kuom ameba ng'eno pogore gi nini gi typhoid migongo ne ameba koro magi nitie makisewinjo sign nyaka idhi seche moko inyalo yudo kidhi e cho obang' cho mineno to reme ma koro timang'o reme mawuok mano se gik mang'eny ma koro iluongo ni hemorrhoid koro nitie kata gimoro minyalo yudo kotiye e siandani kanyo iwinjo kata kidhi oko kata kidhi luoko iwinje inyalo dhi osiptal inyalo teri operation kata wanyalo miyi yath imadho turu orumo mano nitiere kanyo mago sign ma nyaka yawa ng'e ni tang'o matima to natimo nang'o e siandani ka achiel ni inyalo yudo ka in ng'amo sika ni in siandani ilima kata ka koro wabed nitiere wonyiero okare ok imuonye yadhi njofni bang' dweche adi 3 deworming mitimo ne dweche 3 ka dweche 3 dwa ni ng'ado muonyo yadh ang'o yadh njofni ok yoka higa ka koro yimor ibedo gi sita makata un kamoro to ini osiko moro mane osiko gine mora na ka siana ne be yela seche te kara in gi pin wang yadh njofni bed ni nyathi bed ni ng'ama ng'ongo nyaka timang'o nyaka tigo bang' dweche adek e network mane wawuoye ka kor ng'ango cha ameba ni kele kiseneno ni ili tidhi e cho tineno remo teko bo duoka ang'o bo duoko piny mano koro kameba kone koro mago be yawa nyaka ng'e en be inyalo miyi yadhe malose meti duog normal maber ma koro ibedo dhano ibedo dhano piny waka inyalo yudo ka ng'ato piny ka chalo mach ore mach to lit mang'ani piny lit ma ng'ato ok dwa mulo kama kata obed mana miyo to ni kode diriyo miyo nitie ma uterus ma chwo wacho to gi joma chwo to samoro en ga meba koro iye liet matamre gi nono piny abdomen lit matamre gi nono koro ma bende nyaka ing'e ni to sedhi osiptal opimi oyud ni en ang'o mondo thiedhi kae to idhi yudo ka oko mane iwinjo kwa wacho cha ma sate mane wasewacho labda mar chiemo be dhi tamore ni an tinde dhoga rach to in dhogi dwa bedo marach karang'o kara in gi njofni ei modhuro matamre gi nono koro miyo ni gidhi osiptal dhi ng'e ni tang'o matimi tibiro konyi watemo mwanyalo kata mana kor ka korwa yedhe wan go ma thiedho gigo te mane iwinjo ka wacho
kuro ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e ni to en department mane modwa kawo. Yeah. Haonge wach kaka winjo nindo wadonge daka koma diroma achiel kama endi to ber mar mondo mi koro thuolo ni ndika koro ami ti wachene kuonde go kom bende samoro ibaye kitiye gwenge mondo koro joma ne ni sani ndi mantie gwenge go nyalo luwi achiel kachiel. Erokamano. Clinic na iluongo ni Ajwang' Herbal Clinic and Dandora Phase 4. To tarik 5 an Mombasa dwe ka dwe. Kamoro miluongo ni Rio Club. Ka kanyo taduogo Nairobi e clinic, tachaka wuok tarik 9 adhi Nakuru, but kaina Coach bus kanyo ema bede Nakuru. Tarik 10 abedo Osumo, Winamudhus. Tarik 10 abedo Nyalenda kamoro ni Badis. Tarik 10 dwe ka dwe. Tarik 11 an Oyugis abedo Cool Base Hotel. Cool Base Hotel ni tok Segoling Supermarket ka. Tarik 12 abedo kamoro ni Jamrock Awendo ema bede tarik 12 dwe ka dwe. Tarik 13 abedo kamoro miluongo ni Homa Bay be abedo mana ka Bathina Coach ka ema bede hotel moro kanyo kibiro Homa Bay. Kawuok kanyo tadok Nairobi osiptanda Ajwang' Herbal Clinic Dandora Phase 4 to kagik tarik 23 abedo kamoro miluongo ni Ugunja. Ka Ugunja tadhi kamoro ni Siaya tarik 24 dwe ka dwe adhi Siaya Kababa kamiluongo ni Oxygen Hotel. Tarik 25 abedo Malaika Hotel Bondo. Tarik 26 anuoyo Kisumu. Tarik 27 anuoyo Homa Bay. Nitie kuonde madhi edre Homa Bay to gi Kisumu. Koro namba na ma ji nyalo yudaga en 072 5 6 9 5 6 4 0722 56 95 64 0722 56 95 64. To kok kamano nitie ng'ama nomosi ni Kevin Kayan Kilifi. Omosan. An bende dianga timne joka Nyamkago mos kum nyaminwa Elizabeth Abich nyaka Mgunto. Nyaka gavana timo mos kabisa ne yawan kech mano jadalagi. Onge wache mano ema bro kelo giko mar chino nindi to mola hinya to mar igani endi ka koro wang'eni Nyasaye komiyo kinde to jimbe ariadek moko modong' nyime ka obro ng'ado higa mar mondo mi wachak wane koro ang'o botimre kendo e higa mabiro mar higa 2022. Erokamano ahinya Ajuoga kuom miyo weche gi maber ahinya to mola ahinya puonjogo eko maka wuona bende moro mako dhoga ahinya mar ng'ado kalo dichuo koni nindi joma mine kanyo endo koro siemu bede uru jomogo eko mantiere kare kik mondo tim gima kamano koro ing'eyo nje ne wakia koro wang'eyo mano e ber mar puonj niendi ne jogo te mane ntiere kod kendo chenro niendi achiel kachiel an masabedo kata chenro niendi nyinga en Niko Kelo ne ntika endi gi Laktar Sadekea o ino opondo kamano Sadekea ino opondo wuod Kambundho mar Ajwang' Herbal Clinics Dandora Phase 4. Erokamano ahinya nyako chakoro kendo bende kod mano endo ma en skuku mani kare kod bende higa manyien mama bende Nyasaye biro bedo ka koro onuro ni gweth mang'eny kanyakla koda kamoro. Erokamano masani kamano an ba timo ne custom batete kwayo negi Christmas maber. Erokamano.